Erokamano singo en gowi ne wasingo ni ka waduogo to waduogo ni weche mag tim mar Harambee Starlets magin jochung' mag Kenya e tuke mag laro simbo mar Afrika. Gichung' ne aluora mar Sekafa kaluwore gi bedo ni gin mane gi muomo koni gilo timbe mag Afrika ma ugwe gi madiere magi muomo nyaka South Africa kocha kendo giyudo thuolo madhi e tuke mag laro simbo mar Afrika. Sani eri koro Harambee Starlets timo orako e boma ma Miramas e piny mar Ufaransa kama ka gia e juma achiel to gibiro dhi Morocco madhi tuge tuke mag WAFCON. E thuolo mokalo kane gin e WAFCON, abiro chako kodi Eli, ne ok gitimo maber ahinya but ne gichopo. Sani koro gin e WAFCON kendo. Wakuongo ayuda ne picha kaka ne gidonjo Miramas ka gidhi timo ikruok e boma ma Miramas mano e piny mar Ufaransa kama giwacho ni gisebedo ka ginyalo neno ka gima weather chal climate ma Miramas chal gi mano ma Morocco. Giwacho ni ka Morocco ng'ich to Miramas ng'ich, ka en moderate en moderate. Juni Harambee Starlets kaka en sani thothne ne en gi jotugo mang'eny ma gocho e piny ma Tanzania ka to but this time to beto drop gi beto drop gi jotugo machalo kaka Aquino Gini nobedo dropped. Nitiere jatugo mar Yanga iluongo ni Wilket Kare en left back en bendo bedo dropped gi mamoko. Gentrix Chaparo nodhi, Gentrix Shikangwa odhi nikech ncho bedo top scorer kocha. Bende aparo ni sano owuok e Simba nitie tim moro mokawe kendo. Koro composition mar Harambee Starlets gidhi kacha preparation en juma achiel kende to tuke chakore kendo gidhi chako gi Morocco. Juma achiel oromo. Wachako juma achiel oromo orako ne laro kombe maduong'. Erokamano Jaka Black. To abedo gi buok kapok achako wach mar Harambee Starlets en ng'ikruok. Rais marwa Ker William Ruto ketonwa lwase maber mar mpira to koro joma ni bang'e ok onenore maber to magi achiel kuom challenges manyocha Senegal nigo kwaneno e World Cup. Kik bed ni gima nyocha timore chak timorenwa to wawacho ni kineno kama iro dung'e to mach liele. Ere koro gisewuok kendo neno ka gisemolo France. Ing'eni ji mang'eny samoro nitie jowinjo ma ok ong'e gima nche notimore. Maybe inyalo duoko wachien inyiswa ni kane gidwa dhi France ma gima notimore. Kane gidwa dhi France mugomo moro bedo. Nyithindo gi osetugo. Nyithindo gi ok gin nyithindo asach. Nyithindo gi bende nitie gi joma bende odepend kuomgi. Jonyuol nyithindo gi magi nyithindo manyiri. Pesa ka donjo negi tok donjo negi manyocha allowances. Iyudo ka thoro donjo tiyoro ne jonyuol. Nyathi kobiro dala oyudo ka janyuol osetiyo go konyo go ABCD mano morne kowinjo ni pesa ne manotiyo loche manotiyo cha okonyo dala. To ne en gima wich kuot ni nyithiwa gi nyaka ne doga e street koka chul gi allowances. Koro mano kelo wacho ni ka koro mae mane gi yuago allowances mana ka gin e street. Ng'isa ni kor lwase chiemo makocha dhi bedo maber. Ka lokruok ok obede to ok wadhi yudo duoko maber. Gima nyocha timore cha en gima kelo wich kuot e federation. Ok onego bed ni team ka nitie gi ikruok kogike olalo machalo kama ni to ng'ikruok machalo kama go chako duogo bede. Mano no bedo challenge. Wuok ka koro wawuok ka wadhi oko gino nodhi oketo kwang'iyo kata World Cup noketo France e lwase maber even though ni period no tin. France nodhi kacha kane gidonjo gidhi 2 weeks to mondo gi adapt gi weather. Kane gidonjo momi neno kokonyo France momi chopo lwase ni. Harambee Stars odhi kacha ng'ich to kwa pimo gi weather ma Morocco to chalre to no nengo bed dine onge ng'ikruok machien gi dine gi dhi chon. Emomiyo ni neno kane ochuno magioro captain margi modhi oyuak mowacha dier challenges magikadhe. Waket uru lwase mar mpira ne job chung mag mpira waket uru lwase mar mpira obed ne jowa gi maber kwa dhi ting'o ndadho mar mpichwa malo. Mano e ng'ikruok kende manitie makok waloso to kata ang' los mana pap kata ang' los mana ng'o to onge lokruok ma wadhi yudo. Harambee Stars nie lwase maber ne wasedhi to ne ok wafaulu kendo nwa drop jotugo moko to kata nwa drop jotugo moko tineno kamano kosedhi obedo challenge wasechopo kama wachope nikech tugo marwa ber to ng'ikruok machalo kamano nyaka federation ok onego bed ni ayuaka body every now and then wadwaro ni mipichwa mondo dhi malo pewe ber kendo rais keto lwase. Okay Agnes
Harambee Starlets. Harambee Starlets ne waset the team to fail. Nikech nonego gigo dwe mar adek. Chore nyaka dwe mar abiriyo. Team nicho onego bed ni odhi residential camp a month to with proper preparation. Kak tournament ni tournament maduong'. Monego nyithindo gidhi ka onge gima gidai, onge distraction kata achiel. Concentration gi te ni ang'o mpira. To mano kotimore. So ananeno no set them to fail. Mar ariyo, coach Odemba oweketo personality issues gi jotugo. Can you give an example ma incho golo kata reason momiyo kulungo players manogo qualifier? Ang'wen mokwongo Aquino gini. They are baseless. Ginwa gik ma personal issue. Ni team doctor Masimbo wacho gini nyithindo go hinyore. To nyithindo go wacho no kuoro we a ticket. What do you expect us to do? Okonyal golo pesa wanwa ngado go ticket wabiro. Tingeni federation ne monego or barua for release letter. To gioro gi ticket. To gioro release letter. Koro gioro release letter achiel. To ore late. Kanyo nyathicha osekete team odhi gocho kocha. Okonyal wuok. Koro kipenjo coach ni noluongo gi last time to joka nogwero gi ne gihinyore. Joko ko ni nuoro gik moko late. What do we do? Wan joma ondiki wan employer. One employee mag Simba. To one employee mag Simba onego wuornwa notice 2 weeks to departure day mondo wa plan kendwa. Mondo wangi ka jogi miyowa chance wawuogi kata ka nitie mpira magidwa nwa wagonegi to wagonegi kata wawuogi. Omiyo team ni kata kodhi to dhi adhiya no dhi participate lakini hope ma wan go onge. Koro World Cup team madhi go World Cup onego avoid gimiya notimore ne senior starlet. Ikichato to me the experience man we have set them to fail. Okay, Willis. Hero kamana inyaja ka black. Aparo ne abro mare urago siepena nikech en adier yuneno gimotimore okonego beni nyithindwa dhi ndara nikech allowance gimana onego beno semigi. Koro jogi rito sama onego giwuogi korke chak imiyogi. Koro kiluongi State House. Aparo State House okonego beni asif kagima ichiwo jomoko wacho ni handout. But ando kapani en handout pase ena ni motivation ma jogo temo mondo omi nyithindogi ma present maber. Koro en upon federation mondo kaw kama president osetimo. President osetiyo tuge osetiyo tije. Osegolo pesa maber manyo omotivate nyaka nyithindo. Koro en gine ma federation. Tadier kata kiwacho gima iwinjo kabile no. Nya neno kiwacho ni ne gin players ang'wen mosekuda nyisigi. Then ka ticket biro mar ji ariyo. Koro jomodonga wacho ni to gin koro gikia gimomiyo to they were ready mondo gibi. Ineno. Koro aparo ni kanyo be Belden onego duogo rangane ni ginene players go ng'iyo kodgi. Ngini players be mondiko ga coach. Nikech ka onge performance mag jotugo ka coach ema dhi. Wan kata goro ka wacho ni coach ema bro dhi. To ka coach osedhi jatugo gitu maber ibe bro dhi. Ineno. Koro aparo ni preparation poko bedo maber nikech 1 week surely. To nyithindogi nyose dok nyaka psych margi nyose dok nyaka 0. Kech gimanyo gin be pachgi nitie ni koro gidhi kapoko migi pesa gani matiende ni mondo mi chaki duok morale margi en ni president ochako kelogi kamoro giyudo pesa. But koro nitiere kamanyo gise doke piny machuno ni nyaka koro technical bench ne kaka nyalo to mondo nyithindogi obed ni koro gin ready to face the giants. Timbe magidhiro mogo timbe matin gidhiro mogo Morocco, Senegal, Algeria. Maka timbe ma go World Cup. Group of death. Maka group of death. Ma idwa nyisa ni ngama ginen allowance kata mral apar kendo nyotamoka. How do you expect ngenyi winjo ka Morocco wacho ni gin going forward ok gibi dwaro wach mag AFCON gi. Giwacho ni gin sani koro mana World Cup gi. Giwacho ni gidwa mana chako manyo World Cup wale makoro gidwaro nikech giwacho ni African Cup oksi AFCON keni nigi magimiyo gidondre gi jogi nono. Koro onego benu wabedo ni warango nyithindo nikech magi kwanza gin nyithindo manyiri. Of course ka gisewuok 17 magisechopo kacha. Koro gin joma dongo mos jako bedo responsibilities. Nikech sade wan gi weche mag World Cup wadwan wawach. Wang'iya ne Junior Starlets matin to Junior Starlets koro dhi e tuke mag laro simbo mar Afrika. Mag piny mangima ne gidhi Dominican Republic e kinde mokalo kendo ne
gilo tim achiel kende, ne gilo Mexico kende. Nologi gi North Korea kendo nologi gi tim mar England. Be sani gin e thuolo maber, niche gitimo maber ka tugo mogik gilo South Africa mondo mi giyud thuolo mar dhi e World Cup. Gin maber sani Jaka Black ineno nikech kaka gisebedo kacha ne gidhi macha ne chalo introduction. Sani koro giseng'eyo, coach oseng'eyo nikech the same coaches technical bench manani kacha masan nika. Edongen mana Cheche to gi Vijago. Manyiso ni to ng'eny gi bende yudo ga players gi medo lakini gin gi magi machono. Manyiso ni dhi wacho ni last time gisomo mana pap. Last time nwatimo kama. Makosa mano